Kala TV machiegni pacho, ma e odwa. Oyimore kamoro maintiere janeno mar Kala TV ka geno odiochieng' mare obedo makare kawuono chieng' tich ang'wen tarik 11 dwe mar auchiel higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar nyend weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi kibende nyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV Live, Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama odo nigi kone to koro jatend migawo mar omenda moluor John Mbadi Ng'ongo osoma yanga budget ma ikomenda 2026 2027 budget nogo maromo. We lack ambitions, but because we have learned from ambitions, but because we have learned from the consequences of that model, debt finance infrastructure has left us with more debt service obligations that crowd out the very spending our people need most. On health, education and social protection. So, Mr. Speaker, we are going to build better. We are shifting from a model where government borrows to build to enhanced use of the public-private partnership and the recently established National Infrastructure Fund in funding priority infrastructure through private sector finances. That is the foundation on which this government's infrastructure program rests. Mr. Speaker, the Rironi-Nakuru-Mau Summit Expressway stands as proof. Construction of the expressway is now underway, and Kenyans will be driving on a modern 4 to 6 lane expressway once completed. Thank you. What makes this project truly historic is not the speed of delivery. Tiegore mar bromio chwal chendo mag thieta ne Uganda. Sustainable health financing. A total of 31.2 million Kenyans are now registered under the Social Health Authority. Compared to about 8 million under the defunct National Hospital Insurance Fund, while 228 primary health insurance fund, primary care networks have been established and operationalized. A total of 107,831 with claims not exceeding 10 million shillings. The claims earmarked for settlement under this allocation have been duly verified. Abende kaluwore koda nengo modhi moidho malo gi ekinde nindo yangu ne piny owacho ne okawo okang' mar duoko osuru ma ijuoge mo mabuok kawuok anyida tamalo 16 nyaka tamalo 8 kendo mano endo dhi dong' kamano ka bende gimanyo chiendo mamoko mageko mag neno ni nengo modhi odok piny kata obedo ni tungni kata lweny pod nitiere pinyego mag Jo-Arabu ka bende osingo mar biro neno ni giketo lai mamoko mabiro konyo oganda Jo-Kenya e neno ni chiendo go koda nengo mag wuotha chwalo mwandu kaachiel koda mamoko gin mago mabende koro odok piny mabende oganda Jo-Kenya nyalo yudo ka koro ngima bedo negi godo mayota. Mr. Speaker, in 2025, the economy grew by 4.6% compared to a growth rate of 4.7% in 2024. This growth was supported 4.7% in 2024. This growth was supported by positive growth in all the sectors. All the sectors of the economy at least registered positive growth. Interventions. Expected stability in food prices due to favorable interventions. Expected stability in food prices due to favorable weather conditions and the stability in the exchange rate. Mr. Speaker, weather conditions and the stability in the exchange rate.
Mr. Speaker, in April 2026, the government has deployed targeted stabilization measures. 2026, the government has deployed targeted stabilization measures to cushion consumers from the full impact of rising global fuel prices. These interventions in consumers from the full impact of rising global fuel prices. These interventions include use of resources in the Petroleum Development Levy Fund to subsidize the fuel pump prices. And in addition, the government lowered the VAT rate on petroleum products for 3 months from 6. Nawaambia kwamba sisi kama ODM tuko katika broad based pamoja na UDA. Ikiwa tuko pale pamoja, tunatembea pamoja, sisi tunasema kama vile baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Oburu wanasema tunataka power. Tunataka nini? Tunataka nini? Sasa kama tunataka power, ni lazima tuwe pale. Ndugu zangu, huchoka. Tumekuwa ndani ya opposition kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wetu sasa sisi kuwa na kuenjoy tukiwa ndani ya serikali. Kweli urongo? Moko kuom jodongo mawuok e gwenge koma Kano e kaunti ni ma Kisumu kuro kwere malich mokalo tulo mabendo osenenore e rombegi koma gi siasa mopogore opogore e kinde ma josiasa obago romo kendo wacho weche moko masiayo jopiny. This time round wabedie koda gik mabeyo madikelnwa dongruok. Miyo ka ng'ato dwaro ni mondo odwaro mbulu, wayie ne ng'ata mondo odwaro mbulu, odwaro mana kuom nyiso jopiny kaka odwa dhi konyogi. Gi kamoro gima en godo mosekonyogi go achien, mano wayie go wasiro. To ng'at mabiro ni biro mana yanyo ji, ni wacho ne ji gik manotimore chon ni kinene, wadagi ok wadwar. Kano wadwaro dongruok koko. Kaka wan jodongo, tich maduong' en neno ni oganda mar obet kanyachiel. Wuoyo gi dhok achiel. That respect mag jokano miye kiko dai viet ipolo chako dhi kamoro kendo kiko dai viet ni giyanyore kendo ketowa e amen manyuwa waseweyo. Wakwayo ni mondo yanyruok weche mibayo orum chung to kodagi kwero to chung pesa ne muya rieko mare mubiro chungo moyudo gombolo e Kano. To wan gi stand maro kendo wasekawe kendo warisol. Janero mara yiera mar mondo wakaw yoyo mokwongo kideni ndi mar ng'endo weche waduogo ra weche mamoko mathoth obende pod wamedo ikoni kuom mane ndo mere mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo johala e chiro nendo makombewa mwedore kar chung' od bura maseme e kaunti ni ma Kisumu koro moro pong'o dhood chunygi malich mokalo Manyien bang' achiel kuom jotelo mageto kombe gwenge makono koro bero negi tayo nogo e chiro nendo kaachiel bende kod gero dho rangacha mar chiro nendo ka giyango kata nyiso mor margi e yo machalo kamaendi mana kaka ilero kod jafwambo marwa e kaunti ni ma Kisumu Justus Adoyo. To koro jotimo ala chiro moro ne kombewa mabende yudore Seme sub county Kisumu county ne okwanyo were kendo ne yudo konyruok bende taya notho e chiro te to budget ne pod onge minyalo losego gi county government koro naneno nakonji maloso taya koro kawuono nabiro timo gik moko ariyo. Nabiro commission gate manyocha loso mar chiro kendo abiro commission the lighting system manyocho alose e chiro ka. To naneno ywak mar johala matindo tindo. Koro gino mar adek be manokela ne tindo. Koro gino mar adek be manokela ne en konyo johala matindo tindo. An gi jo aswekra, mine moti, mine machetedo chapate bath ndara, kendo gi jo hotel matindo tindo mamoko jo kiosks. Bende olero ni otimo monyalo tich achiel kod sirkand kaunti ni ma Kisumu mar neno ni chope bura koro gere chiro ni ma kombewa. Tawayudo ni cho mane nitie kaka Tawayudo ni cho mane nitie kaka kombewa ka endi security. Mano ne nitie nyaka kombewa ka nikech taya mane security. Mano ne nitie nyaka kombewa ka nikech taya mane county government okelo nok nyal tiyo effectively. Ochopo kama Mheshimiwa Timon nobiro mano konyo johala moketo tano. Koro johala nigi 24-hour economy. Machielo en movement. Chiro ne nigi gates adek. To komachielo ne onge gate. Ne obiro through kwayo mar jo committee mano oketo gedno. An gi geno ni koro pesa bro circulate. Eka wokiri nyawarwa Justus Adoyo wayudo ni jotelo go kuma igio niang'o nyisi mar mromio iyo ne ni koro giweyo ne rowere mar mromio lara lemo mag telo mopogore opogore ka gin giloso mana put moro mar chiwo negi paro wi kaka ginyalo chwalo chendo mag dongruoge ne oganda. Kwayo machalo kamaendi ogole kod jalar kom mar gavana e kaunti ni ma Kisumu migosi Ken Obura mojiwo ni marende yo makende mawinjo bedi ni koro oganda luo dongore godo mana kaka jafwambo marwa Felo Gobliz leronwa. Maen kwa mano gol kod jalar kom gavana e kaunti ma Kisumu migosi Ken Obura e kinde mano chope ka chung'od bura maseme mar jo grube mag joma mine. Uchung'e ODM ka. Ok adwa ni tim na ka kata un joma koro joga gi no yanygi. Onge yanyo ng'ato, onge go ng'ato, en campaign mitimo gi muolo. Ibiri wacho gibedhi tim. Nikech jogi karomo next year kose majo mimayo to ming'ata chiel jogo te adwa no bi wabed go piny. Omiyo awacho ni ng'ata mane ODM mochung' kikuyanygi kikugogi kose tie gini to wariwre e paro to waloso sirikal achiel madhi konyo Kisumu County. Obura mane ywago kit ng'ol mar dongruok e kaunti ma Kisumu
kama oting'o yore otieko kokwayo jopiny ma bende oseyudo sir mag omenda kowuok kuom jotelo mopogore opogore kod mago mag sirikal mamalo mondo koro ni oti kod sir ma kamago e bero ngimagi kod yuto maggi makiny. Adwa ni joma timonegi empowerment gi tim kauru barua mundiko nano kasimiu pesa no kauru ma serious mondo tim giruno seriously mondo konyu nikech piny masani tek makionge pesa to kaka iyweyo. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV and fellow Goblies. Komachielo ne jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto keto winjruok kaachiel kod bero winjruok e kind piny Kenya kaachiel kod piny mar Finland e okenge go eko ma opogore opogore ka otwak e kinde limbe piny onogo yango ni piny Kenya oikore mar tiyo kanyakla kod piny onogo e sectors mopogore opogore manende moting'o lony manyasani kaachiel kod jotije ka oyango ni piny Kenya nitiere kod jotije go eko mathoth ma bende oikore mar mondo mi but on mutual benefit. Not on extraction, but on investments that creates value for everybody. Because Africa is not a problem, but an opportunity to be harnessed. More than that, Africa is not merely part of the world's challenges. It is an essential part of the world's solution. Africa, as you know, is endowed with abundant natural resources and energy. We possess 2/3 of the world's remaining arable land, and we are home to the youngest population on Earth, a generation that is not just a workforce, but also a market. The world cannot solve its challenges of food, energy, climate, or growth. The world cannot solve its challenges of food, energy, climate, or growth without Africa at the table. And by the way, Kenya is that all of you businesses have to deal with what Mikko noted, geopolitical challenges. And I have indeed for a few years said that companies who don't have a chief geopolitical advisor gi kanyo bende makele gi komar mi weche manyien odiochieng' di makawuono kero kamano kuom ne bedo koda kidieny mokwongo manindo mar machiegni pacho kaachiel kod ng'iend weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi eki bende inyalo medo luwo kokalo e mbui mago mag tudruok manindo Kala TV Live, Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV e Kenya. Oriti masani kendo bed kod otieno mokuye.